mibadhi mantiere kar ka. Ne wacho ni omenda mathoth ne lal. Noduogo los paybill achiel. Ma bende nokoro chiwe e-Citizen kacha. Kida chulo chenro duto kanye kama ikete. Mano wacho ni bende osekelo omenda mathoth ahinya ne pacho ka rode mag mibadhi kodin kokalo e yoregi. Erokamano. Mokwongo lokruok ok en gima dinyal geng'o. To lokruok maber en gima owinjore ji te rwaki. Matimore ni ok en mana lokruok kende, to en lokruok maber. Kwang'iyo sani Cleo, the entire world wuok analog dhi digital. Onge piny moro amora sani ma digomb ni odong'e e analog era. To mano e gima sirikal temo timo sani. Ng'ato ok ochuno ni ng'ato nyaka wuog Malindi sani mabi Nairobi mondo mi olos gima onyalo dhi e mbui to losi. Number 2, omiyo gik moko otimore mapiyo. Matiende ni you can serve very many people at a go. Chon kan udhi Huduma Center, ne aparo ni kanise dhi kanyo ni neno riedo, mane ji riedo kanyo cha. Ma ger nyaka tent seche moko oko. Nikech gimora amora nitimo manually. Koro en change moningo bed ni wa embrace. To gimoningo bed ni watimo ne ni oningo bed ni wa perfect loopholes mantiere e seche makamagi. Otherwise, en a good progress and en gima is so beneficial for us as a country and us as citizens. Erokamano ahinya. Ayud pacha Florence kapok ka oyueyo kotende kod chenro mar e-Citizen. Sana mar ka oyueyo ochopo. Tada yudo thuolo mar yudo pachi kotenore kod thuolo mar chenro mar e-Citizen mosebedo ka. Ng'ena duogo kotwak mar ODM banka oyueyo to maen chenro mane waluoko achiel kachiel. Imiyane mana pachi kotenore kod chenro kosebedo kichwale e-Citizen. Ber mare ko dhialo higa achiel. Ang'o ma pono osetimore kanyo ma ok omori? Florence. Gimo mori bende imeda. Erokamano Cleophas. Mokwongo ni anamor gi e-Citizen. Okelo yot mana kaka jowetega osewachogo. Mak mana ni onego bed ni giduoke charges chien. Gidwa chajo gigo mang'eny ahinya. Ing'eni chon gima otemo geng'o niya ng'ato dwa wuok kabuoch kama antie ni dwa